achiel kachiel. Bernard Okeyo wacho ka an Bernard Okeyo Samaki ka an nyora kademo. Wacho ka ni Joyce ka sirikal ok nyal loso chik mar ratiro mar nyithindo to konyruok onge e kind sirikal, jonyuol gi nyithindo. Janeno moro wacho ni nyithindo joma nigo yudo tich to joma onge to ok yudi. In gi digri 3 to tich onge, jomoko tich manyo. Judith Oduko bende wacho ka ni Joyce wacho ni there is nothing wrong that President Ruto did in the call for parenting. His call was based on the current events, the political temperatures in the country. Odhimele wacho ni that prompt him to call on parents and all the leadership, including the church, to nurture kids so they don't get used in a wrong way. Rogers Mutumra bende wacho ka ni piny masani tich ema onge, omiyo vijende otocho e maundu. Akwayo ni jaod bura magem orang tich omi vijende oti mondo tema mar maundu oruma. Awacho ni chwado nyithindo jonyuola nikodi sirikal onego kel boka e skunde. And Rogers Mutumra. Mago mana paro mopogore kowuok kuom janeno magwa. Wach ni mano mar tije bende koro ema koro wanyalo wacho ni nok mar tije ema nyithindo mago mag Gen Z bende osebedo ka yuago. Sirikal nyalo tiyo koda ting' mane kata yo mane mar loso tije ne nyithindo, nikech iwinjo kanyo ka jomoko wacho ni in gi digri 3 tich onge, ng'ato moro to tich manya. Aparo mna ni kaka na wacho Joyce ni seche moko oneno matek ne nyithindo nikech gisomo gi jawadgi rawera wadgi to bende ok notimo maber, to nikech kaka yudo gi tudruok ma en go gi ngima modake kata jonyuol ne kumoae inwango ka en obro dhi yudo tich. To aparo ni nyithindwa gima ber sani ok apar ni sirikal ni kod nyalo ahinya mar konyo ot ka ot. To ot ka ot nitiere kaka ng'ato nyalo ng'iyo lwasi mamare to ong'iye kako nyalo yudo kako tudo nyathine kod ng'ama chielo mani kod ng'uono mar kao nyathino endo mondo bi opuonji. Nikech ang'eyo ni Gen Z mang'eny bende ok ohero tich matek, bende ok gihero tij puodho, bende ok gihero tij nindo, gidwaro soft life, ok gihero tij nindo e bwo gari, ok gihero. Lakini ka ng'ato miyo gi mijing'o, mano kanye magede, ka ng'ato miyo gi mijing'o mokelo gi machiegni, mohoyo gi monyiso gi kako onego gi kaka ginyalo timo, to Gen Z or raweregi gin jok ma koyudo ng'ama miyo gi mijing'o momako lwetgi to ginyalo surprise, ginyalo timo gik mopogore gi gik mane iparo ni ginyalo timo. Koro wakoso mana muolo mar mako lwet nyithindogi mondo mi wanyisgi gima ginyalo timo kata obed mana gima kelo pesa matin manade. Ta ahinya ang'eyo ni wach puodho pod nitie, but wanyalo wacho ni yodala thuche wakocha pod wan kod nok mar koth. Inyalo yudo ka maybe gipuro to ok giyud gimoro. To mijing'o mawacho en ni mana kaka koro wakao ting' mondo an kaka Lois ka antiere tang'eyo ni nyathina otiegre e wach machalo kama. Donge dayudie ng'atno manyalo mako na lwete mondo onwang' experience to katek ahinya to wanyalo riwore kech onge kaka wabro keto Gen Z gi e yo mowinjore ka ok wanywako. Akao nyathina ta akao nyathini, an gi siling 20, in gi siling 30, ng'ato nigi 40, to ka wawinjore wan joma dongo mwakongo waketo wiwa mwakoni yawa, wanyalo konyo nyithindwa gi yo machalo kama. Ok apar ni nitie gima nyalo tamowa. Kech ka gin familia 3 kocha, Homa Bay familia 4 koni, familia 5 koni, wanyalo timo gik mamiyo rawere gi ng'eyo ni geno pod nitie. To gima wacho maber Joyce ni gima tactic mamiyo ji lokore, rawere gi lokre, en ni oneno gicha kotim ma ofaulu. Oneno familia moro ka jobiro together to en bende obro kao ranyisi no endo, gikao ranyisi mapiyo.
kendo gibedo gi geno e yo moro mayot, so long as ni gineno ni ng'ato ni kod geno kuomgi kendo ong'eyo ni ginyalo mako lwetgi. Mane ber mar jo-Gen Z. Ka ng'ato mako lwete monyise ni gini nyalo tim, ja-Gen Z biro timo gino makal kata okang' mani paro ni onego otim. Wadong' gi dakika 4 kende to tieko twak mar